migepe. Jatend piny Kenya William Ruto ne obago romo gi jotend bede migepe kar jot mare ma Nairobi kaendi. Romono, jatend piny no olero negi ni kinde oserumo mar kembe gi yudo lal e ohala ma gitimo. Jatend piny ne ogolo chik ne jotend kembe sirkal mondo chor yuto magi malo, kolero ni omenda ma itiyo godo e tayo chenro mag bede migepe ok onego bedi ni malo maloyo yuto margi ma gichoko pile ka pile. Maendi en romo matimore e kinde ma kembe moko mag sirkal iyango ni osebedo ka yudo lal e chenro margi, gino ma hinyo dongruok. Those institutions that are making losses, they have no plan, they have no intention of doing anything. Please, we will shut them down. We will get the employees to go and work somewhere else. And we just stop making the losses. At least we will stop making the losses. And I want some of those institutions to volunteer. Because if you don't volunteer, some of them should tell us, hii institution yetu tafadhali fungeni, sisi tutafutie kazi mahali ingine, tuende tufanye, alafu ndio Wakenya wawache kupoteza pesa zao. I mean, it's just we have to be honest. Good people, we have to be honest with ourselves.